have it. Kodhi mbele to dhiane weche mag ni doho ma Migori ochiwo kum mar twech e jela kuom higni 15 ne obila moro ma oyudi gi ketho mar bambo nyako ma jahigni 16. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Malero, obila no manyinge Howard Omwa oyangore ni ne otimo atima njao no higni 2 mokalo. Juma achiel bang' doho ma Migori yudo Howard Somwa ma en obila manetiyo e tesend obila mar Rapogi e sub-county ma Uriri kod keth mar bambo nyathi manyako ma jahigni 16. Obila ni kawuono ne ochiwne kum mar twech kuom higni 15. Kum mar twech ni mane osome kinde matin dakika achiel e doho ma Migori ne ogol kod jang'ad buche Angeline Munyuny ma osebedo kawinjo kesni. Doho ne oyango ni obila ni mane oriko tie tesend obila mar Rapogi e sub-county ma Uriri ne obambo nyathi manyako no e kind dwe mar 3 kod 4 mar higa mar 2021. Oyudo ni oketho chik namba 8 mar higa mar 2006 ma bende ong'ere kaka Sexual Offence Act kaachiel kod chik namba 11 mar higa no. Obila ni medo twech mar higni 15 bang' yude kod keth mar bambo nyathi manyako ma jahigni 16 ne tiyo kaka pisa mang'iyo keses mag lwenjego mag kit chwech e tesend obila no mar Rapogi e kinde no mane otimo anjao-ni. Obila ni ma ong'adne twech koro nitiere kod ndalo 14 mondo ochwal ywak mare e doho mar ywagruok. George Juma, Ramogi TV, Migori.